paw tuke ni Timb adhula mar All Media Services ne oniano kendo wuok chien kagileo Timb adhula mar riwruok mar jofwambo SJAK gonde 4-3 e tugo mayien otedore manotugi e lap ma mbalariany ma Nairobi apaka bete campus okinyi makawuono. SJAK ne okongolo e dakika mar 10 mokwongo kendo keto tugo bedo matek. Kapok Newton Andika ne oduogo gol kendo bedo 1-1. Kelvin Karanja oloyo gol mar 2 ne RMS, gol ma SJAK ne oduoko gi free kick maler manotamo jagol Geoffrey Ashali mar RMS mako. SJAK ne odhi nyime gi loyo mar 3 kendo rido ne i opira kata kamano Walter Nyambaga ne oloyo gol mar 3 gi wiye to cross maler kowuok kuom Festus Lango kendo keto 3-3. Ochieng Emmanuel, captain mar RMS, ne oyudo thuolo mar keto gonde bedo 4-3 tok jabak mar SJAK tugo marach ka oloyo kowuok e opicha choma manokelo loch. So it's for us to network, get together and get to know each other and have fun over the weekend. In the morning before we go for our various duties, we make sure that we get together, we practice or we have a session, and then of course we go for our various duties. Uno All Media Services ne tugo gi team mar SJAK mar jofwambo. En team maber ahinya, gitimo training, gin physical, gin gi tactics. Nochuno mondo mi wan bende watug makare, wajipanga kone beni timo e team ma owuok kod loch mar gonde 4-3. Ka captain mar All Media Services amor nikech players ose wuok kuma gintiere gi kiswa loch ni wametokelezea gi yie matimo tizi, gi yie mabire training, gi gik matimo matindo tactics kaka opuonjore pap, opuonjore kamoro achiel. Wan gi gano ni ka odhi nyime gi tukegi to obo medo mana idoloch kaka pile. Puoch kaachiel kod pak ne team mar RMS ma captain mare en Ochieng Emmanuel utingo nyingwa malo. Kawa kamano wadhi nyime kama Timb adhula mar Shabana oloyo Timb adhula mar Tusker gol 1-0 e tugo mar lig maduong' ma pacho ka manotugi e pap Magusi. Shabana ne oyudo gol e half mokwongo kendo niano nyaka dakika mogik ka giyudo points 3. Komachielo Timb adhula mar Bandari ne oloyo team mar Murang'a